Sabirio mar odiochieng' machiegni nyakwaro gintiere kama kare mar mondo miyud weche manyien mago ma waluo ni odiochieng' ma kawuono magi weche ma wamiyo pek. Hii moto imetukuta kama kila mtu amechukua stoko. Kuna wale walikuwa wamechukua stoko ya 100,000, 300 mamilioni. Hakuna kitu tumeokoa hata nini. Johala magikomba kwanolal bang' machwango kuonde uso e chirono. Ketsiaka wan kod governor ma wanya neno ni tich otamo. Tinyalo neno kaka onge gima timore. Osegere maber to yath gi daktari minyalo kel ka mondo thiedh jo college gi jo gweng'ni onge. Dak Mambosie Ugunja omiyo tend county ma Siaya dweche 3 atieko gero kar thieth mokwamo maka ok mano to gibiro bago ng'anyo. Papa Leo the 14th osida yanga kaka pop mar kopere nyasi mar misa obagi St. Peter's Square. Tigni nyakwaro gibed kode chakruok nyaka giko gima kore ka ineno chien kanyo en ni papa manyien ma din jokopere Pop Leo the 14th kawuono sidh ayanga kaka papa nyasi mar misa ma obagi laro ma St. Peter's Square. Mana jumbe ariyo bang' kano yiere kaka pop manyien mar kanisano. Misano oyore gi jodito mawuok e pinje mopogore opogore kamoting'o jatend piny Ukraine Vladimir Zelensky kod jalup jatend piny Amerika J.D. Vance e kind jotelo mamoko. Mano e moko kuom okanda mineno mana kapok ne wachako weche manyien e chenro mar migago odiochieng' ma kawuono. Kawadhi nyime, johala e chiro magi komba kwanolal maduong' bang' mach muoch kendo wang'o bath chirono. Majno ne omuoch kar saa 9 otieno ma kawuono ma bende ne wang'o kuonde uso wuoche machiegni gi wang'apaya ma Lamu mayudore Pumwani. Ka jodak lero ni majno ne olandore mapiyo gine manomiyo reso mwandu ne obedo matek. Johalago ywak ne piny owacho kaunti ma Nairobi kuom yulo kendo rem keto ikruok motegno ka gilero ni nyamburko mag mach mag nego mach ne odeko donjo kendo pi mondo mi gikuopi mapiyo mar mondo mi negi sim majno. Mabiro ka ywak osegole wi mach mamuoche kinde ka kinde maonge ikruok mowinjore kuom tend kaunti e wi kedo gi masiche ma apoya. Hii moto ya leo imetushitua. Manake imetendeka siku ambao ni ya Sunday. Na mara mingi sisi traders ambao mnatuona huwa tunachukua stock on Saturdays. Ndio tunjiprepare kuuza on Monday. So hii moto imetukuta kama kila mtu amechukua stoko. Kuna wale walikuwa wamechukua stoko ya 100,000, 300 mamilioni. Hii eneo hapa hivi kulikuwa na stores, 2 floors of stores. Na weekend tuna stock viatu mingi. Kwa hivyo tulikuwa a lot of shoes ilikuwa hapa, more than on an estimate more than 5 million of shoes zilichomekea hapa, because if you calculate a bale ni karibu 8,000 na kulikuwa na maelfu ya mabales hapa. Kama serikali inaweza hata tujengea soko mahali hatutawahi chomekewa, watujengea, sababu mimi hii ni miaka 4 kuchomekewa unabaki bila kitu. Na ile pesa tunafanyanga kazi huku nao ni ya maroni. Ingine ni ya Sairok. Tumeishi tu kuamshwa usiku ati kunachomeka. Wafanyikazi wenye tunafanya kazi na wao tulinunua mizigo jana, ndio next week tuwe tunauza. Hakuna kitu tumeokoa hata nini. Na tuna watoto shule, tuna watoto university, na tunalia machozi tunasido. Watoto watasoma na nini? Riwruok ma jopuonj NATO yango ni pod gibiro dhi nyime kod dhiro dwaro margi mar meto mar osara gi atamalo 60 kod meto mar omenda mabalang' gi atamalo 30 e winjruok manyien ma gibiro godo chakore dwe mar 7 mano higani. Kolosi kinde nyasi moro ma somo e skul primar ma Iseuri mayudore Kajiado Central, jalup jagoro mar riwruogno Hesbon Otieno olero ni jopuonj osebedo ka kale midhiero mag osuru ma isiko ing'adogi kendo ni meto makamano biro medo jiwo jopuonj mondo oti matek. Gimedo jo piny owacho mondo witoko paro mane gin go ma faloko balang' mar omenda mabalang' matiyo kuonde mangima tek kata hardship allowance, ka gilero ni balang' makamano tiyo kaka jip ne jopuonj matiyo e gwenge mangima tekie. The rights that have already been given cannot be taken away. What you have given teachers
as hardship allowance is one of their rights. It's a given. It cannot be taken away. What you can do is only add to what they already have. We are even calling the Teacher Service Commission to make sure that they reinstate Kajiado Central and parts of Isinya Kitengela as hard-to-staff areas. Because indeed, these are hard-to-staff areas. Tayari tumeanza CBA mpya ya 2025-2029 na tunaitisha na itakuja bungeni wakati wa bajeti. Tunataka mheshimiwa tusaidie. Tunaitisha mshahara nyongeza ya miaka 4 ijayo, 60% on teacher salary, basic salary 60%, na tunaitisha allowances hizi ambazo wanataka kugusa pia tunaitisha ziongezwe kulingana na economy ya Kenya sasa kwa 30%. Jatend gweth mathoth e bura mar Senate Aaron Cheruiyot okwedo duond bura manyien manyocha yawa yanga gimane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kauloso litene kaunti ma Kericho, jatelo no nyiero duond burano kowacho ni en mana ma oyiengore e dhok achiel kendo ni ok en mano mar Uganda. Ne ojuojo Kenya mondo ne ni ok giwinjo jotelo mapogo piny. Cheruiyot ne oten kod gavana ma Kericho Eric Mutai kama bende ne gimedo go poro ne jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni tije ma osetimo nenore. This game of yours, you have seen it from 1,001 kilometers away. You are saying that you want to run, but the truth of the matter is that you are community brokers who want to return us to the retrogressive politics of tribal enclaves, where mtu anashika watu yake na kusema basi, Rais Ruto, kabla ukuje eneo hii lazima uongee na mimi. Hiyo siasa ya broker tulikataa na tumesema hatuwezi kurudi hapo tena. So we assure Kenyans that those chokers there that are creating some funny village parties, let them stay proper, but let them know that we are prepared to meet them, and we know that by God's grace William Ruto will be re-elected again. This is a great nation, and we support the broad-based government, and we must continue working as one nation, undivided, a nation focused to alleviate poverty and solve the problems of the hustlers. Jodak e gweng' Mambosi sub-county ma Ugunja koro dwaro mondo tiek gedo mar od thieth e alworano mosekawo kinde mathoth kapok otieki kendo kelonegi pek e weche mag manyo thieth. Kitelonegi japuonjre ka tiegruok mar Ugunja Harold Ochieng, jopiny nogolo ywakgi mar wuotho kuonde maboyo ka gimanyo thieth. Jogweng'no omiyo tesend piny owacho kata tend piny owacho e kaunti ma Siaya kotelni kod James Orengo dweche 3 matieko gero od thieth no mapiyo piyo. To ka ok otim kamano gibiro bago ng'anyo nyaka apisi gavana e boma ma Siaya. Siaka wan kod gavana ma wanya neno ni tich otamo. Osegere maber to yath gi daktari minyalo kel ka mondo thiedh jo college gi jo gweng'ni onge. To wasebedo gi tho mang'eny mag nyithi school. Waselalo the CPA, the accounts clerk mane wan godo, 2 students moko bende nosethoka. Onge tinde mondo building jo wa mukuru gini endi nikech mondo koro bed kar pap ma nyithindo tuge. Insecurity mikech tache ok liel ok chul tache mag county mag street light gi onego no correct mago. Magi tije ni hospital ni kokotiyo in the next coming 3 months wadhi occupy office mare kako sek require ni Genzis mondo occupy the streets. Kwa chako governor, MP nyaka MCA no kwa mor wan kaka community masigomre wan nyithindo mang'eny masomo ka wan go skunde kanigo madwaro health care to hospital no seger kag public funds wakia gimomiyo hospital ok nyal yaw. Omiyo wakwayo gavana mondo concentrate e tich mane jopiny oyiero ne. Owego siasa, owe timo gimiluongo ni oversight national government. Tij gavana en tij administration. Rok be ka gini kethre ka to gini nitie ka. Kora kwaya ka giyie to kloso hospitande ni mondo hospitande oti. Jodak e kaunti ma Siaya gi Kisumu noyudo mor kod ilo bang' nyakalondo mar Ramogi komakore kod kambi kuma mar Madison limo gwengego.
limbe makamagi nyochakore Kisumu kaluwo gwenge ma oting'o Maseno, Wagai, Siaya kod Bondo. Nen madwokero kamano ne jowinjo mag Nyakalondo mar Ramogi kamoting'o chiwo mich mopogore opogore. Kagilose kinno jatelo mochung'ne Nyakalondo mar Ramogi Victor Tino Juma kod nyawadgi wa Madison Insurance gi Dhua Ngairuya ojiwo jodak e gwengego mondo omed tiyo kod okumba mopogore opogore ma ichwalo kod Madison moting'o mag somo mondo omi okonygi e puonjo nyithindgi. Jodak bende ne oyudo thuolo mar romo kod jolendo mamoko mag Nyakalondo mar Ramogi. Ne wan ka ne waluorore gi road show mapek ahinya mokelwa kod Madison Assurance kaachiel kod Ramogi FM. Ne waluorore ka kod miyo jopiny ote makende weche mag okumba mag nyamburko, mag apiko, mag chiaye, mag jamni, mag weche mag puothe, okumba mag weche mag somo kaachiel kod kaka ginyalo keto mwandu kokalo kuom chenro miluongo ni Money Market Fund. Kuom mano mae mokelwa kawuono, ne wawuok Kisumu ka wadhi dala mar Siaya, wadhi Bondo, wachak wadok Kisumu ka kod dwaro makende mar puonjo jowa. Kelo weche mabeyo kabisa, ober ja biashara, ober ng'at ma puonjo nyathi. Wawachnu maber kabisa, magi ma serious. Yudo ka ng'at nitie samoro ngima ni nyalo sa asaya. Kata samoro nyalo poka samoro mama dhi kata baba dhi. Lakini nyithindi ok nyadong marach. Kas gin abodebo. Gin jok moko ma samoro nyalo wuoge chulo matin, ting'yo kaka timo nade. Kaka ichalo gi michulo school fee. Kaw gi maber manyalo keto kumba ne biashara ni. Omejo. Imanyo kumba makata sami kwam. Tinyalo yudo kaka ikonyori. To ober kaka sani wajoto be masani kwa gothum. Nyaki bed ni in ga kiba kama ikene makata ka kiny tumorumo kata ka kiny koro iti wethum tiyudo kaka ichiemo. To amedo nyiso ni Madison Group en group maber. Kethruok kod lal ma ikelo kod lokruok ma chal ma kor lwasi medo nenore e wedhe ma pacho ka. Nyakwaro Gajwang' lipot ma otenore kod mano wa ikoni kendo mana bang' ka wasekawo yweyo machuok. Waboduogo mondo miyude kaka en. Kikidhi mabor. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Ili kupata wimbo huu, kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *286#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote.
Jatend migao mathieth Aden Duale wacho ni migao mathieth onge kod omenda moromo minyalo ndikgo e tich jogo matie bwo chenro ma Universal Health Coverage e mongirore. Noloso kotenore gi ywak jotije UHC manowacho gi Senator ma Nairobi Edwin Sifuna kod nyawadgi ma Vihiga Godfrey Osotsi manokwayo senators go mondo dhi e od bura kendo iket tenge omenda ne jotije go mondo mi ochulgi. Wacho ni omenda mane kiropo migao no en mana shillings bilion 3.5 kende manyalo ndiko jochiw thieth e yor orak. Olero ni chak iko omenda ni jochiw thieth ma osendike tich e yor orak biro dhi chako tich e counties mondikie. Na mimi na NASA so munisikize, mimi sina pesa. Ile pesa niko naye ni 3.5 billion ya contract. Na umesign contract na county governments. Pesa yako itakuwa kwa county government. 1st of July I am transferring the whole payroll. Kwa sababu wewe unafanyia governor. Ni governor ndio anakuona kama umefanya, kama hujafanya. Sasa mimi nakaa wizara ya afya nitajuaje? Bwana, hawa manasi na watu wa UHC, Mheshimiwa Duale, watanivunjia nyumba bwana. Hao watu wananitumia message usiku na mchana, wanasema ukikutana na Duale mkumbushe permanent and pensionable, wanataka pesa yao muwaandike. Sasa wananiokolee ndoa bwana. Bibi anafikiria niko na mademu, wananitumia message usiku na ni watu wa UHC. Malizia hii watu mambo yao tafadhali, uokoe ndoa. Hiyo mambo ya UHC tafadhali, wale manases na wale health workers wasaidiwe, waingiwe PMP, ndio hii mpango iende vizuri. Jatend duond bura mar People's Liberation Party Martha Karua, jakinera tiro Lynn Ngugi kachiel kod jakanyo maduol mar riwruogo Kindele Sky Gloria Kimani otam donje piny libamba ma Tanzania mana kinde machuok bang' mole paw ndeke ma Mwalimu Nyerere International Airport Dar es Salaam okinyi ma kawuono. Jadego ne chano mar limo jatend kweth magero piny owacho ma Tanzania Tesere Tundu Lissu mabende duond bura mare ogeng'ne kuom chung' e yiero maduong' ma pinyno. We thought that as citizens of Jumuiya we were free, but not yet Uhuru. The great Mwalimu Nyerere, who welcomed all people, the oppressed of Africa. This is not what he must have envisaged, that we can be detained here. The common thread among us, we are guests of East Africa Law Society, and there is fear in this government of our dear Mama Suluhu about people who may be interested in the politically motivated cases against Tundu Lissu. Aluta continua. Aluta continua. We are awaiting deportation. Here we are. These are our bags. They've just given us back our bags. On the way to the deportation room. Kethruok kod lal ma ikelo kod lokruok machal ma kor lwasi medonore dho wedhe ma pacho ka kendo gi sani midhiero mako jolupo, johala kod jodak ma jotetie nam mokum banda mag rech, ute mag jot kachiel kod kuonde ma yiedhi goe sani odong' e nam kaluwore kod medruok mar pi. Ka jolupo bende odong' kod diedo kaluwore ni gionge kod ute makare mag kano rech mowinjore, gino ma kelo dok chien e ohand rech. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ne otimo limbe moko kuom dho wedhe kendo losonwa sigana machal kama. Apaka mapek gore e kor ot. Unde keto rech odadore kendo dong' ka limbgi oliero. Dier ot pina mopong'o kendo mole ka chindo tuodo bende la kumi. Kata do to lokore kar jot mar oting'o ting'. E chal mar banda mar rech madhowath ma uhanya e kar chung' od bura mabondo. Banda manoger kod shillings milion 7 e chenro mar Lavemp kokalo e riwruog European Union kendo jolupo notiyogo kuom higni 5 kende. Jo Lavemp, European Union, nok dwani rech oket kamolil. Koro negi biro mondo kawa gi rech oyud kuonde maler. Koro negi decide mondo ginuwa gik machalo banda, fish banda, mondo rech obed kama ler. Ema negi kelonwa banda ni. To ka negi biro negitimo survey magineno rech ma uhanya ng'eny onego gernwa banda maber mwakete rewa.
gitimona quotation ka gichak giduogo kendo second round koro giwacho ni giseyudo fund koro gigeronwa banda. Pesa manogergo banda neginyiso ni banda obedo allocated around 7 million. By then, that was around 2006. Watiyo kode magimoro kadhi kamoro ka 5 years. Kwasetiyo kode 5 years maber kabisa. Ema koro wach mar pi ochako biro. Koro ochako ti. Koro gimokethe sani omiyo ni this state to backflow mar pi koth nochwe mang'eny. Ma backflow timore ma pigni obedo. Nogere oko. Ma by then pi nene iye kamoro kucho noken kama entie sani ni. Chal makama bende ranyisi mar banda mar rech mar dho wath ma Usenge. Manoger kod omenda mohewo $26 kendo gisani udong' ka odiedo ei nam. Va hiyo jacket. To nikech tij fwambo bende en chopo mine kod wang'i. Ochuno waidhie kendo wago wang'we kethruok mar bandani ma jolupo yande ogeno kendo bang' gedo mare ne gitie kuom higni 2 kende kapok nam okawe. Koro ka nogernwa banda wachako tiye 2016. Kane wachako tiye 2016 to kane timre gimoro watiye gimoro madhi higni 2 gi nus kama. Kane chakre gimoro 2018 2019 to pi nobiro ma pi nopong' ma pi nomuome manodarowa e iye. Plant banda wuon e odni duto kowe ice plant nokawo milion 26 manogere. Ice plant bene okel bang'e mokete iye. Ne nitiere offices kaka mag secretary, nitiere offices mamoko kod stoche manikane gik moko. Nam monjo dho wedhegi kendo kawo bandagi mag rech okelo pek e kilwa mar rech kendo oduoko chien ohan rech mayande jonam kod johala goe gi rungu e kinde mane utegi ne pod inyalo tigo. Kama wachung'e ni en banda mar rech. Ma en kama kane jonam osewuok gi rech e nam ne gitiyogo mar loso rech, keto rech e ice mondo kow ne jomoko madwaro chamo mondo cham. Kata kamano, sani pi opong'o bandani kendo lawo ute mamoko oko. Gino mabedo kelo midhiero mathoth ne jodak mantiere tie nam mar ni ere kaka inyalo tiek pi makama kata ere kaka inyalo kony jodak. Waseyudo lal nikech sani onge kama wapime rech kata achiel. Kata mbuta mwayudo matino kama wanyalo pimwe, watiye chieng', watiyo kama olil moko meet the standard. Mano miyo noger banda, nikech waonge gi banda currently. Ndalo mane wachako tiyo gi bandani ne rwakonwa pesa kaka jo beach ma Usenge. To kata beach ma Usenge kende, entire Imbo as a whole. Nikech ice plant mane wagole i bandani ne konyo community ma Usenge as a whole. To nyaka ncha bandani chung' koro nok nyal tiyo ice box kethre gik moko ne koro pi oketho. Wayudo lal maduong' ahinya kata nyaka gi sechegi. Wachandre kabisa weche mag baraf. Wachandre kabisa weche kuonde mwapime rech. Kama wajote gi sechegi en kamoro ma ok nyal romo population ma wan go gi beach maro ma Usenge. Medruok mar pi nam oweyo jolupo kodiedo kendo kata kuonde mane yiedhi gowe sani odong' ka pi omuomo kendo ute ma jolupo tie bende pi omadho. Ne nitie kuonde moko ma yiedhi matimo transport ne gowe kaka jeti manoger ne pi nomuonyo ma pi nodhigo. Machal kaka mbateri. Koro jeti no ne yudo ka ne wan kod water bus mane go ka wan kod yiedhi mag transport ma Uganda. Nitie jowa ma Uganda gi rabolo ka kelo ka. Nitie mwandu mawuok kuonde mopogore opogore kane biro ka. To kane pi omedre, jomoko mane biro mane go ka nobedo gi luoro nikech pi nopong' moimo nyaka kuonde ma ne gigoe ka gigolo mwandu ma gibiro go. Pi nobiro mang'eny, iluongo ni climate change. Nomiyo koth obiro mang'eny, koro pi mane ni dhoudigi machalo kaka minyalo neno kama ka ne udi uto ohala. Nono komukore maonge mogol gimoro amora e iye. Udi man kanyo nomukore te manorumo. Koro onge, to it is not only here. Kata kigo kona kidhi toke kocha kama ok wanya neno sani, uji odare ute mane gidake go nikech pi. Gibedo pi omadho gi koro gidok e nam. Midhiero mar nam mamanyo wang'e ok omako mana dho wedhe ma Uhanya kod Usenge kende.
Dhoedhe ma bende nogerie banda e alworani kama oting'o dho wath ma Uwaria kaachiel kod mamoko bende chandruok omako. Ji manogere banda wani ne wan kod wich lum nogere gimachalo kama, ne wan kod mahanga, ne wan kod sika, ne wan kod moro be nogere Lwanda Kotieno, moro nogere Kamariga. Banda manogere go duto nikech kwende go ne gin kwende mapaka donje mang'eny, nomiyo koro gisegore piny, ok sani ok giti. Mamarwa ni mapuro donga kochung' to ken banda ma ng'ato nyalo tiye iye nikech pi opong'e. Pok ogore piny ochung' achung'a lakini ok inyal tiye nikech gik madonje iye opogore. Lokruok mar kor lwasi medo nenore, kendo pi nam bende medo muomore ka ketho moko kuom ute ma dhano ogino. Kata kamano, jolupogi paro ni kony nyalo yudore. Ka ginyalo geronwa banda inani oko mar pi, to nyalo konyowa nikech Usenge Beach en beach maduong' ming'iyo i Siaya mangima kaka kama rwako resources mang'eny. Koro miya nyalo kwayo maduong' ahinya ni jo Siaya kaachiel gi jo national ka nyalo donje wachni e yo mowinjore mondo gigernwa another fish auction center moro machielo man gi kama oting'ore gi malo mondo wayud kaka wanyalo timo ohelniwa e yo mowinjore. Ka government nyalo yie to compensation maybe ok ginyal timonwa, to gima de gitimonwa maduong' de gigeronwa banda moro machielo mondo wayud kama wapime rech. Koro gigole gi oko gi pi ma oseti, waywaye gi chien mondo wager banda machielo manyien mondo wayud kama wanyalo tiye, nikech en gima konyowa kaka wan rech ne gima watimo, rewan ok olil ok wanyal yudo chiro maok. Achiel kuom yore ma pinje moko osetiyo godo e kedo kod midhiero mar pi nam mamuomo en chodho kendo medo kunyo nam kaka piny Uganda sani timo. Komakore kod yore mamoko mag kedo gi lokruoge mag kor lwasi, magi geno ni e kinde mabiro biro kelo fungruok kendo geng'o lal ne jodak manitie tie nam mar Lolwe. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e kar chung' od bura ma Bondo, Siaya County. Mano Cynthia kuom miyowa lipot machal kama ni neno kaka nam bende koro oseduogo kendo ochamo thoth dho wedhe. Omenda manoket mathoth mar gero banda mopogore opogore gin mago ma nam omuonyo kendo koro nitiere pek e weche mag lowo. Pero kamano Cynthia kuom luonwa lipot machal kamano kod sigana. Kwaromo gimano mokelo e giko mar mi weche manyien moikone chenro mar migago. Koromo sa 1 gi 3 ibo chak yudo weche manyien monon modo moloyo makare jara mag Gor Mahia sa 9. Sebastian Park, Murang'a Seals rwako Gor Mahia, Gor manyo points 3. Koromo sa 1 ibiro duoko. Nyinga Ochieng' Emmanuel.